ema nyaka noti godo. Ka wadhi mbele kod twak marwa, ang'eni penjo mabendo osebedo ka penjo rero, wantiere kod ng'ama nitiere kod band mokwongo ka, wantiere kod ng'ama nitiere band mar ariyo. Ang'eni Johnpoul, Quinton, Gloria kaachiel kod Michelle pod ok ging'eyo kata pod ok ung'eyo ni bobed ka iketo uwe band mane. Mano bende makela e penjo machielo. Adwa nachak kodi kendo Johnpoul. In korka kori king'iyo kaka chenro no, kinyalo mana kawo mic ni ka sinema pod apenji penjo no. Sirikal no biro kod chenro mano mar keto jopuonjre bands mopogore opogore e kinde makoro idonje mbalariany kacha, kama jopuonjre manitiere ma wanyalo wacho ni mago magin total orphans kata mago mochando ahinya emimiyo omenda mabet ng'eny kipimo kod joma moko. Chenro mar keto jopuonjre ni e bands, in kaka korka kori kaka japuonjre makoka dhi donjo e mbalariany kata dhi donjo e kar tiegruok mar tije lwedo, bende paro ni en gino makare e kinde ma pod nitiere chenro ni mano mar siro som jopuonjre? Johnpoul. Korka kora ok ayie gi wachno nikech iyudo ni nitie nyithindo mochando gadieri, but kaka Jay osewache no, ok giyudo opportunity mag yudo details mag jonyuolgi, koro mano miyo gi lose gimano ningo giyudi, being that ne ok ginyal yudo documents kaka death certificates kata kaka birth certificate. Nyithindo moko dongo ka jonyuol nosetho wegi, koro sama gidhi register help cha, iyudo ni documents gi mondo mi gi retrieve gi bedo negi matek, koro iyudo ni they even fail to register help. Wigi iyudo ni sani dropouts be bedo mang'eny nikech opportunity mano ningo giyudi osekaw gi nyithindo ma are not vulnerable, matimo forgeries ka. Koro kopo ni government nigi interest mar chiwo better education, to oningo gigol banding. Ka gisegolo banding, to giketa kata ka en payments mag help no, giketa kata ka gikete ni givari universities gi TVETs, to giketa varying, ok ni koro gikete banding nikech banding ni inyo nyithindo mang'eny. Being that ni ji mang'eny to wito opportunities, kendo sani king'iyo kata statistics diko ni dropouts ng'eny sana e TVETs, being that wan gi gimoro e TVETs sani ni CDAC thing, the modularized thing, yudo ka gi change. Koro ka mae ochenjo yae, ma yudo ni fee mar ma opogore gi mar ma, fee mar machielo cha opogore gi mar ma, to the only thing ma nyithindo gi ogeno ma can at least push their education forward en government funding ni. To government funding ni moseket ne restrictions, nyaka you have some details. Ma details be samoro kumidhi ude onge. Koro from my end, the government should disband the issue of banding mondo mi gini gikete equality moro. Kokara ka giwacho ni haya unweru udhie university uyudo 30,000, joma dhie TVETs gi giket negi kara 20,000 kara 25,000. Agomo midwa ni jo TVETs so mi pesa matin to jo university mi pesa mang'eny. Mana wacho kaluwore gi koro makoro sebedo jo TVET to be mayuaga ni TVET koni practical ng'eny, tije lwedo ng'eny, wadwaro pesa mang'eny. Ango midwa ni pesa matin? Naturally Joyce, king'iyo TVETs kara kaka gibedo allocated pesa, TVETs imiyo pesa matin. Yet the government kende ajiji mondo mi odonje kar tiegruok mag lwedo. These are the TVETs. So they are the very people ma encourage wa mondo mi wadonje TVETs. To gin they are the very people ma inyowa e yor yudo pesa e TVETs gi. Koro for the purposes of their own directions, ka giketo ni gidwa timo allocations, to gitim nwa allocations mok bor gi jo universities gi. To ka giamua ni koro kare gidwa ting'o wa malo, giting'o wa malo kata ka gimiyo wa 30,000, gimi jo universities gi 15 moro kata 10 moro nikech gin they have got other sources. Koro if they can work towards that, I believe there will be equality in the education sector. Kendo we will have fewer dropouts in the TVET.